Nyakoro kaka pile in thuolo mar mondo mi los koda laiwa duto mag tudruok gin mago moyaw ari 3-6 nono ng'anyo e gweng' mane intiere kata pachi chalnadi tok lipode mopogore wuok kaka ng'anyo no bedo chi manyoro nyalo orona ote ni namba mar 2-6 nono ne dachiel kachiel YouTube, Facebook kachiel kod X mar Ramogi TV. Wago kodi mbaka nyinga Enochieng Emmanuel, jaloko marwa en Belinda Phillips. Bed kode chakruok nyaka giko. Kawachako eni jatend migao mar arita kwe Kipchumba Murkomen noseo giduol motegno ng'anyo mar rowere mag Gen Z odiochieng' manyoro kowacho ni ne en chenro mar temo loko loch mar jatend piny Kenya William Ruto. Murkomen wacho ni rowere mane oketo bila gi ng'wech ma iye pek e chuny boma ma Nairobi ne oom kowuok e gwenge mamoko kaka jafambo marwa Chris Owino leronwa. Murkomen bende wuok tung' mosuo kod kanisa mar Kopere kod jombetre ma wacho ni siayo jopiny. E kar sa 9 mamidhiambo, jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen owuok e apise ma Harambee House ka otene kod jodito e migao mar arita. Giduol motegno, Murkomen ne oseyo ng'anyo mag rowere mag Gen Z mane okwako pacho kae mangima odiochieng' manyoro ka owacho ni en chenro malong'o mar temo loko loch mar jatend piny William Ruto. This is nothing to do with protests. This is nothing to do with freedom of expression. It was an unconstitutional attempt to change the regime of this republic. And this is therefore, yesterday what the police did to foil was they were able to foil an attempted coup. Murkomen bende oramoni rowere mane oketo bila kod ng'wech mar tipo chuny boma maduong' ma Nairobi ne ogol kowuok e gwenge mag Masawa. What happened was not spontaneous. It was not random. It was deliberate. It was coordinated. It was funded. And it was premeditated and politically instigated. All these goons who were brought all the way from Muranga, some of them were brought from Nyeri, some were brought from Kirinyaga, most of these goons were left in town. Some were left in Thika Road. Kalore gi Murkomen, sirkal oseyudo maling'ling ewi jogo mane ochano siayo kendo siro ng'anyo manyoro kod kony mar omenda. The mobilized protesters, especially along Kiambu and Thika Road, were chanting it's time to take out power and occupy State House. The massive looting had a clear motive to cause fear and target properties of politicians and civilians allied to government and innocent civilians who were just going about their business. Ute fuambo, ute lamo kachiel kod jombetre mag pinje maoko bende okodong' chien e kinde ma Murkomen otudogi kod nyayo tulo e pacho kae. There will be no bishop, neither Catholic nor Anglican or any other church leader who will come public to defend the police. I know that. I also know that no diplomat will come to public to defend our police because it is not in their interest for Kenya to be a safe nation and to be a prospering country with full democracy. All those people would prefer anarchy, chaos. Motelo network mare, Murkomen kod ogai magarita kwe pacho kae olimo kuonde ohala mane oyudo lal e chuny boma maduong' ma Nairobi ka osingo sirkal dhi kawo okang' mager ne joma ne omonjo kuonde ohala ma kamago. Odiochieng' achiel bang' ng'anyo mag rowere mag Gen Z, sirkal oramo ni ng'anyo mar odiochieng' manyoro ne en chenro mar temo loko loch ka bende gisingo mar kawo okang' mager ne joma ne ochano chenro ma kamano. Chris Owino, Ramogi TV, Harambee House, Nairobi.